Hallelujah. Oh, praise the Lord. Yes, yes, yes. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Apa kinya saya makulakay. Dumo niya sa chinengo. Kamano sana ka Nazareth. Kamano gatako. Kamano. Amen. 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 Erokamano Ann, blessed Ann, thank you, be blessed together. Paco, Nyasai Malich, go diabosani, mine channel, mar Dholuo sani, madowego. Adobanda yale chili, Maria Soja Nazareth. Kise biro, Nisa Lungato, Wadwa Deni, Wadwa Franklin. Aneni kanyo. Amen, amen. Ujomo se biro, Nisa Uruka, Kabe, Neno Rebaber, Kendo Sauti Vinyo Rebaber. Monda Uokodu, thank you very much for coming. It has been a long time, I guess, since we met here. I can say that we met here last week. Mano is a long time to me. Goro Adware Mondo, Akete Wachini. Kawuno en Dholuo, King Kisongo. Kawuno en Dholuo, King Kisongo, Luongato, tag na jomoko, kendo invite na some people for this awesome time. Kendo iseago mapio. Adwaro mondo wuoye weche moko kendo walame Nyasaye godhiambo sani erokamano jatich ruoth Apostle Mamaro Antonio Molo hosting Franklin's from Garissa ng'at machielo kisebiro to biabia ka kibiro no kik chunyi ol wan e nyim Nyasaye moklokre wan e nyim Nyasaye kisechiwo remo mondi. Erokamano, Dr. Oremo, Brian. Thank you for coming. Okadhi ketho sa, nikech ang'e ni sani ji mang'eny moko pod timo achiel ariyo adek, to sa oromo mondo wawinjie be wach Nyasaye idhi nomona goko. Thank you. For a long time I've not seen you, but I'm very happy to see you today watching. Yes. Ne maybe ng'amoko ng'eya asebedo kawolo nyinga ndiko kata kanyo iluonga Joshua Kinyamara piny Migori kanyo mantie tich Nyasaye odhiambo sani. Nyasaye oketo wach moro e chunya. Adwaro ni mondo ing'e ni an ng'ama mor ahinya gi gimotimo, kata kadwa wuoyo kodi gi Dholuo, kata sama wacho kodi gi Kiswahili kata Kisungu, mago duto mora, tahero mondo adhi gi ji duto. Emomiyo jomoko sikona ni daka adhiya kata gi Kisungu no mbele. Yes, mano be wadhigo, to ma be nyaka wadhigo, nikech nitie jomoko mawinjo message ni kata ok winje sani to iketo negi jok ma gidak go members moko modak e reserve kuonde machalo nade. Koro wadwaro ni mondo sechegi warom gi ji te ka Nyasaye omiyo wa thuolo koloso kinde ma jaber kaka olose ni
omiyowa thuolo mar romo gi ji. Kawuono adwa somo muma mar Mariko sula 2 chakre matindo 9. Mariko sula 2 chakre matindo 9. Muma wacho nang'o? Owacho niya gi ratili. An masome kenda. Ere mayot wacho ni jathany niya richo ni oweni, kata wacho ni chungi ting' pieni iwuothi. To mondo ung'e ni wuod dhano nigi teko e piny mar weyo ne ji richo. Nokone jathany ni, awacho ni niya, chungi ting' pieni idhi odi. Chungi ting' pieni idhi odi. Adwa yalo dhiambo sani gima muma wacho niya, subject kata kithoro mar wach madwa wuoye ni ere mayot wacho, gima yot wacho, mayot wuoye. Ji loko gik moko, to giweyo gik mayot wuoye emolokore gik matek. To gik mayot ema gituo ni tek. Anuoyo, gima ji oloko kawuono ni tek mayot, to mayot tek. Koro adwa mondo apuonj wachni monyono piny. Ere gima yot wacho? Gima pek e dhogi muma nene gi wuon tich ben Yesu Kristo ni mane mayot. Gima pek e dhogi emoneno niya mane mayot. To ni mondo nowuoyo gi joma riek sama nodonjo ni muma wacho ni nitie ng'atni, ing'e story ni, kaka ne en ng'at ma jathany, ng'at ma pache olal, paralyzed, totally paralyzed, ne nie pien, ne onge gima ne nyalo timore ne maber, ne ok onyal wuoyo, ne ok onyal dhi e cho, ne ok onyal timo gimoro amora. Koro biro kokeche gi ji 4 manoting'e kowinjo ni chokruok nitie. Awuoro jomoko nigi chuny manyalo ting'o ng'ato ma kiare, ma osewach ni tuo ma ok jal, to gin giramo ka giwinjo Yesu ni watere. Ok ondiki ni jali ne jalemo madang' wach niya wawinjo ka padri gi obiro timo ne wero machien, kata wawinjo ka bisop gi osodo machiegni, kata pasta gi, to giwache chunygi ji 4 mabe ok owachi ni nosebatisi, kata nosepong' gi Roho Maler, kata ne gi joma nade, to giwache chunygi. Joma riek wuoyo gino gilu ni mane kia otimore nade. Joma riek nyalo wuoyo, to rieko nyalo ng'ado ne gi wach mondo gichom kama sida nitie tir. Ng'ama riek chalo sandan mochuo ng'ato e ler, to biro manyo kuonde ma tuo nitie te. Inyalo chuo sandan gi ka mane gi lwedo ka, tibiro winjo kobiro manyo tuo te. Obedi tuo manie onding', obedi tuo manie wich, obedi tuo manie tielo, obedi manie ich, obedi manie dundo, obedi manie tako, obiro manye. E kaka jogi wach kama Yesu ne nitie nochuogi, magi wacho niya wadhi ng'ane wadhi. Nyingi gi akeda apako nyingi gi dige chuogi joma lich, chuogi winja paka owinjoro wuok kuomgi. Joma oting'o sandani chunygi mosefwenyo kama nitiere kar konyruok. Kawuono ji ok ter ji kama konyruok nitie. Kendo gik matek ema giwacho ni yot, to gik mayot to ema giwacho ni tek. Gik mayot giwacho ni tek, to gik matek giwacho ni yot. Nikech Yesu penjo gi niya, ere gima yot mondo awachnu sani? Sama untie kani mayot ema dwaro mondo awachnu, ok adwar matek moparono. Mayot ema dwaro mondo awachnu, ok adwa wachnu matek, tadwa nyisou ni gima yot ema dwa wacho. Mayot no to nyalore koda, uto unene no tek. Kata kawuono jowinjona, jonyasachwa, nitie gik ma osekwan niya ne gin kiwuoye kaka sani, kiwacha ni korona nyalo chango, kata ukimwi nyalo chango, kata kansa nyalo chango, ni ja kansa chungi dhi, inyalo yawni yawa kes.
Kendo kanyo tinyalo ko piem gi Nyasaye. Neuru nyaka jolemo oseting'o badgi malo mowacho ni korona ni e kanisa, korona ni e pap. Dongo nyocho nenogi ka giwacho ni ma gichalo joma ne ni e odni mane wacho manotuo ni be onyalo nitie moko mane ng'iyo Yesu ni gangolo ging'iye ni gibor wang'gi ging'iye to joka to odich muomo tado. Nitie weche moko ma mondo wachopie ka Yesu nyaka waket tado mar wiwa, nyaka waket wiring duto te mag science, nyaka waket science mag biology mondo wamuom, mondo wadhi kama Yesu nitie. Nyaka wamuom waket gik mong'ere ni ma to ng'ere ni tek. Glory to God. Ma to ng'ere ni tek. Nitie gik manyake ka your psychology koni contrary to what is written in the word of God nyake kethe. Kendo emomiyo adwa konyi ketho gik ming'eyo ma ji wero, mikete news, milando e gazet, tilando gi internet, tilando gi mitokni, tilando gi kondiki, nikech sani king'iyo nyaka ginene nyaka iluongo nang'owa abuog rombe, awinjo ka giluongo na abuog rombe, mask. Moko iluongo kodiki keep distance, moko iluongo kodiki be safe, moko iluongo kodiki niya impossible, moko iluongo kodiki niya possible with keeping distance, moko iluongo kodiki niya no cure, be safe, kiang'owa take care. Ondiki gik bagalagala ma dhogi motamore wuoyo no sani koro ikete gik moko mondiki mondo kik iwachi gima iwacho yot. Otami wacho gik ma wacho yot, ma weche manie dhogi mowinjore wachi ma Nyasaye oketo minyalo wacho manyalo miyo iting'ri malo gidagi. Yesu penjo niya, ere gima yot mondo awachnu sani? Odhiambo sani achungo Yesu ka Jehova mondo wach gimidwaro mayot. Ni to ere mayot wacho? To mondo ung'e ni teko Nyasaye nitie, adwa wachonu mayot. Gik mineno chando ji machalo chang, magi wacho ni kuon nyithindo, chiemo nyithindo, dhako cha ywak ka wacho ni to japuonj nang'o, to Yesu koro ni ok ber mi chiemo nyithindo, ok anyal kawo chiemo nyithindo to miyo guok. Nyathi miyo chiemo molos malong'o, kata kamano onyalo bedo chiemo ma ng'ama ng'ongo ok cham, nikech oriwe kata ka en nyuka oriw chak ni iye kanyo, to oriw njugu ni iye kanyo, to both to chuot to gala to nyathi to pugul nyowuoyo. E kaka chang baka Yesu ochalo kamano, oyot to bende ok oyot e bila masaboro unene gi Satan. To ka unene gi Yesu, ma unene gi Yesu, chang baka Yesu kinene kaka Yesu nene, to yot. Wacho ni to bodung'e ni wuod dhano kata Nyasaye nigi teko mar weyo richo. To ne ochomo jalcha okone niya malo chungi ka pieni dhigo. Wach ni tabiro duoge malo ka pieni chungi dhigo. Ne wan gi Nyasaye maka dwa timo ni maber, to nyaka gige jachien ma jachien ne ninde machalo biero machien ma konyol to dong ni ting'o idhigo kamiero, kata kero ni dhi puko gi, kata kero ni dhi loko gi gima chielo, kata kaw pieni ting' dhigo dhi, nikech mano yot. Ang'o ma yot? Weyo richo koso chang? Owuoyo ariyo niya kaw pieni mondo ung'e ni wuod dhano nigi teko mar weyo richo mowacho. To chako riwe niya ni kaw pieni chungi dhi, mondo ung'e nitie gik manyalo miyo Nyasaye ng'ere ni Nyasaye makata in wuoni ok inyal wuoyo. To kaka onena kaka ji wuoyo, kendo kaka jomoko thiano kendo gitambo. Odhiambo ma kawuono adwaro jomoko ma wanyalo riwore gi yie ma marwa
ma wanyalo chungo malo mondo wawache niya ere gima yot wacho. Corona chango kosoko changi. Nikech ing'e maler ni virus mobiro ni aseyudo ni en mana anti kanisa. Nikech joka ne jolemo to gigoyo wach Nyasaye. Joka ne jolemo mana ni hekalu to gigoyo wach Nyasaye. Yesu ni puonjo wach gipongo ne Yesu do what? To gima giwinjo gi karachiel. Gikawo mana notes mag pingo wach. Ema ne gikawo. Moko wacho ni theologically is wrong. Hermeneutically is wrong. Exegically is wrong. Giving you Yesu is wrong, is wrong, is wrong. Hermeneutics mage gala gala. Theological acquaintance mare gala gala. Homiletically gala gala. Tienea kako kawo wacho to keto kuome. Racha no ko do winjo nikech wacho jo kun ngima manade kendo ko ni jalo wacho ni mondo ji ochame kare ngani ja cham ji manga mo winjo court case winjo watere e supreme to the ngade ne case ko gik ma Yesu ne wacho ne gala gala ge joge te anoyo nikech gi chando gi joka ne the spirit that was is the spirit. It is a continuation of a spirit that was. Which spirit? Mane very controversial with the works that Jesus Christ was doing. Machalo nango nikeche o wacho ni ne aneno kokuida ngani ose kauye jomoko se chiwore mo kaw ne ye mondo ti to ye di tio sama wene akene so kinyi akene so de akene so nyango ye di tio Nyasaye would you type yes, it is back. It is connecting back. It is connecting back. Praise God. Yes, thank you. The network is a problem, but stay tuned. Don't go away. Awinjo kaweche moko lorai polo ose miangaska babede ni de gilor ta download gi kau pieni monde dio gimininde mingieno winjo kingi ma kato di iwacho di ngi ma piena chwala ne angeyo makata kawe ni bobiro to wacho di chwala ni ore ni wacho manoriambo ni ge chwala ni makanyi ngeyo inge kakinindo kech ngeche sasa kugikudhiambo tinge maler ni biro wuondo iti nyalo wuondo mi wuonde gi boko boka dieri mondo pong kata nyalo tiele nyoyo kata nyalo tiele choke mag tiede gwen me chwako nyalo wuonde go be wache ni bas appetite mari nyalo wuondo be wache ni kati dwaro ringo to kabi mi ringo adwa mi soya molosi kaka ringo abiro wuondi mago ti nyalo wuondo dendi nyalo wuondo gi yedhe moko madhi adhiya to ne nitie pieni manyaki chungie te beto kihero di dwadhi kode okaketh soya ni kata kokicham ringo kakethe tinge dhi adhiya to ringo to nyaka lem ni micham nikech mani gima Nyasaye oketo kata ka in jamadho sitrungi ni jachieno tami ok inyal chamo gik ma Nyasaye ochiwo ibiro tinga pieni mar madho strungi no tidhi gi chang gima nyaka dhigo en ni chang ma monde dhigo e nyim Yesu kaw pieni mondo chung monde dhiyo ningeche asewuoyo mondo Nyasaye ong'ere ndawacho ni nitie gik ma nyaka timre ma kata ka ng'amo kelo onge gi yie ting'o yie kaka nitie jomoko mwadwa ting'o yiegi kata to bed ni wigi odinore magi kia kata Nyasaye nitie kata Nyasaye onge magin kata giwinja ni jomoko nochokore od ng'ato nolemo to moningo gidhi giter jogo ka polis mondo gipenji ni to ne gichokore nodo to jadima nowe corona kanyo. No, one chance of life. We are not merchants of death. One merchants of life. Gima wa tingo nyaka kata kaka doga wuyo sade o tingo gimino ne ngima. Kampini
pieni chungi monde te nikech Nyasaye oseketo wach Nyasaye. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Erokamano Apostle. Abiro lose to winje kata ka saude manitie. Wabiro lose koseduogo tinyisa kata ka vision boseduogo. Awacho niya wanuoni kanyo nikech achiegni lemo network thaga ne thaga kabisa. Chike nying Yesu Kristo Ruoth. Ere gima yot wacho ne jathanyo. Niya richo ni weni kata wacho ne niya chungi ting pieni iwuothi. Ere mayot richo ni weni koso chungi mondo ting pieni idhiyo kata chako gi tingo pien dhi kata okuari chunge ni tami nang'o wuok e dhier kanyo tami nang'o matek nyalo kelo kata okuari lunga goga chogi piny mondo iluong Yesu ar chwe jaricho ni to tami nang'o to kata okuari wacha ni okabi tho abiro bedo mangima to tami nang'o mano be gima podi rito ni tena dwari yo lemo mondo lemna mondo kio do tibanade apana in ang'o mayot bedwaro mondo wachi ni sade godhiambo ere gima yot mondo wachi ni chungi mondo wuoth chungi tieni koso richo ni weni openjo jo Farisai de duoka uru gima Musa sama iga prayo giwie nyisa uru gima yot mondo wachi no nikech kayo kawacho ta abiro wache nikech an wach mano wuod wach wuoyo ambe omiya wach godhiambo mondo akoni ni to mayot en mane wacho mayot en man which is easy you are healing koso kata kawaro kotami to ngani Nyasaye to ono ni chang nono wacho ni bas nikech ng'ama ne jathanyo ni en yokoluongo kata ni Yesu ar chwende richo no konyal kata ulo ni koro kawuono tawinjo korama gi ka nikech muma wacho niya we aler kanyo matin muma wacho kisomo Psalms iluongo ni Zaburi 107 apani matinda par kata moro machielo wacho niya owacho ni jomoko ne tuo mane gichiegni tho kendo joma chunygi ne ok dwar chiemo moro amora to kane gin chandruok kamano ne giywak ne Nyasaye jomoko ne tuo nikech richogi jomoko ne tuo koro kang'eyo otanda mar tuo ninde owiri kanyo kata otanda mikete tuo ninde no kang'e ni en mar richo kata en mar tiyo kata en otanda bila mane kendo kang'e wuod masani chunyi nitie nikech nitie joma kata giwuotho to chunygi ni intensive care unit chunygi ni ICU chunygi ni ICU gikia kama okenjo mano romo gi chiro en ICU opara okesa bobro thai we chwe thoi chunyi chwe ngima gi wach Nyasaye sani mane mayot wacho odhiambo sani adwani mondo alam kodi Nyasaye mano chwe polo kod piny ni to ere mayot wacho aero nuoyo gimoro achiel sakasa nikech nitie gik matek wacho nasewacho ni sani ka ne oporo kata jayalo kawane oporo mondo ichunga ne oko kae mondo wache niya ating'o Nyasaye manyalo chango corona ere joma dwaro chang kiny ne kot ine kot gino tamo jo science gim kato tamo mana jo America mochako riwo gi jo Italy mochako riwo gi jo Ingereza mochako riwo gi jo Germany mochako riwo gi jo China to duond polo to wacho niya chungi kau pieni mondi wuothi sauseromo Katakai, even if our scientific world has been paralyzed, they can't walk, they can't work. They can't produce anything. There is no answer in the laboratory. Atawacho, kakamomawacho, manemayot, kaupini, chungi, moni wuthi. Kataki winjo ka ingi cancer, chunyi kanyo. Mi winjo ka iseko kwan maga tho. Mi se bedogi, kaka ibi chunyi in Suarez, ma inigo, kaupini, chungi, moni wuthi. We ninde otanda marituono. Ae, wogi gi chunyi mokwongo. Chunyi mondo kungu pudre iwache ni ase chango e nyingi Yesu kau
pieni nikech mane ba Yesu nowacho to ng'ancha gi kanyo no chungo muwuotho ma jo Yahudi mano pongo ot mane pach gi rach mano dagi ni ng'ato ok nyal chango onge ng'ama nyalo chango dhano wadgi Nyasaye gima Nyasaye otimo Nyasaye kata komiyo dhano wadgi teko omiyo dhano mineno ni dhano mineno ni kaka nomiye teko mar nyuole kaka nomiye teko mar chiwo ngima be mowacho niya luoruru gi meru mondo ndalo bed mang'eny nikech ka ok iluore to ong'e kama iaye onyalo duoki kono gi dhoge ong'e kama ne iaye gi tarik mane iaye onyalo duoki kono gi dhoge nyaka kawuono ni nitie wach mosemiwa teko mosemiwa ma gima wawacho glory to God gima wawacho nyalo timore. Yes. Apostle Anthony Noero niya pok aneno gi wang'a gima tamo Nyasaye podi iti dwa neno gik ma pok onenade gik ma tamo Nyasaye michopegi iti dwa neno gi nade wan pok waneno gima tamo Nyasaye wawuotho e dala e street miluongo ni street nyalo street mwawuotho iluongo ni street nyalo Osibital ma wantie en osibital ma malaike en access iwinjo to jo mayengo kanyo iluongo ni Roho Maler kod remb Yesu Kristo ma Nazareth en mane kama wawuothe en kama lich kama Nyasaye ogo e kambi ng'ato be nowero ni dala wa Yesu ogo ema e dier waka no chango tuoche motamo ji ng'eyo nikech kambi wa kanyo Nyasaye ogo ema wuothie kambi ma Nyasaye ogo ema ma chango time newa ma Nyasaye biro ni jateko ni kanyo ok wuotho gi ngoche malit masani nyaka jo nitie pastere ma nyaka nyo corona chakre kata members gi poko dhi ute gi be ok gilim gigore magisimbe nikech gimomiyo dang gidhi kanyo tang'o ong'e mana niya sani okalemne ji okoni kamano ni sani okalemne gibiro to report mabiro a Nairobi wan waseyudo report ma polo ni chungi mondi wuothi report ma polo ma wayudo tieno to wayude gokinyi to wayude saa 5 to wayude saa 8 to wayude dier otieno to wayude kugwen wacho niya stand up take your bed walk for all things are possible with him the healer Nyasaye nitie mamano tawachoni anyalo wache kata ng'amo bedo piny ni Nyasaye nitie mopogore gi dhano okonen kaka dhano onge gima nyalo tame anuoyo owacho niya kaw pieni wuogi mondo dhi katieko tawacho niya namba 1 her winjo weche ma wuoyo kuom Yesu gi nyalone ai story mag Alfa Ulela manyaka nene ni kia tibara kia nade ni kia wano ko wuoth kama kaka wawuotho Nyasaye ma jachang Nyasaye ma jawar Yesu ma pongo gi Roho Maler mane kaka wawuotho to mago kamago nigi kid department gi wan mane kaka wawuotho wang'eyo Nyasaye ma jawar wang'eyo Nyasaye ma jachang wang'eyo Nyasaye ma pongo gi Roho Maler modong miwacho niya ni mondo ng'ato leme din Ayubu Niki Ayubu be no wuotho gi chandruok gima Ayubu ne ja Kristo wan daga kia mago ka donje be ok abi winjo be ok ne we tugo gi wach Nyasaye niki ano kio timore da no wan kaka wang'e e kaka ji ang'wen gi nong'e jogi nong'eyo teko mar jalo mar Yesu ni kata to kata dung to kata ng'wen wan to wadwa ting'e to ka jogi odagi ni ji ng'eny to wadhi wuoyo kes badai wabiro yalo bang'e ka gima wadwa timo ni to Nyasachwa ok nyal wewa wabiro yalo kes mar muko udigo bang'e negi muko tado magidonjo anwel kawacho ni namba 2 keth wiring mag wi butamore reconcile gi wiring mar chunyi to neno Nyasaye kaka jachang to wi mar wiring to neno ni tuono nonego dau tuono nonego wuoru tuono mano kothu imanyuri gi stochi mag tuoche ne ani gine tuo ningune en tuo mar yaka kwarwa koro kata sebiro kama ta anasero akenyi ni nonego kia ng'wen wuoro kia ng'wen wer luoro gol wiring norach ruak wiring maka Yesu uno teko karo maneno biro kuomu roll teko mar timo wiring mar timo power
power mantimo power distribution ware nyaka keti negi tado mano nyiso ni in allegorical manner nyiso ni wona pachi gi tat wi mutingo weche mena mewanyi neno to king'eyo ni tie weche madongo ma itino ni yotek to Nyasaye to neno ni yot iwinjo mara dek ikri mar winjo kata iti udino kata ni setho ni chunyi no setho wangi mudo kati mara in gi paralysis ti winjo wach moro gi chunyi kaka jali no winjo ni awuoyo kayot mayote madwa wacho negi sani mayot no nia to mayot na to gito gine tek ta to be kono gini mane mu winjo bed mayot matek negi de mu winjo bed mayot nia kaupieni chungi de mona to ero kamano Yesu ja Nazareth ni banko se tango jali to choko korumo kama ini podini te di jengoro yao kanisa koka di lemni mondo choko koka ibiro ideko wangado kodi shortcut mondo waket protocol mara lemuni through internet kamonde yud gini kapod jomoko rito ini deko yude sani waket kodi protocol through the internet and I pray with you and you get what you want. Glory to Jesus. Yes, wawuo gengato mondo amalo sani wawuoge ngato mondo amalo kata kano ket ni sime iti kama nini ne ti winjo ka wacho sama lemo ni amalo chungi jigaragata chungi woto dirot kata kani ni no kata kani bede kom kami winjo kata ko ni chungi sama lemo no chungi moni woto gi sime no ni ke winjo teko moro machielo awinjo awinjo je kalvari awinjo ko seloro ke polo okay ndo ya hudi agoni sarut ya sai maja teko abina rudho ngeba awinjo kaiwe winjo kawacho ni amalo mondi wo amalo gisime mane lweti no kamora mora bi winja to kata kani ine gari winjo chungi mi team exercise kata kanu pingi ya malo idhi neno kidhi chungu nyaki chungi to kata kani ngat no nindo ku in ko de hospital kata kama chalo mak lwete sama lemo no mak lwete amalo koneni amalo ayudo message mo e polo ni amalo chungi amalo chungi stand up kata koko winji Dholuo konenia kata koko winji Dholuo konenia mka nenda zako amka nenda simama wende kata koko winji Kiswahili konenia stand up rise up wugideni te wewe moko wugideni te chungi make koneni chungi riri wache no monde ne kateko moro yunge aneno kateko moro di yunge teko moro di yunge dunge pak gi nyalo gi loyo gi teko odogne Yesu ja Nazareth amiyo nyigi dunge saiba lich amalo ngat matuo amalo sane o amalo mane wach mayot mo ai polo o kimi o weche mateke wacho niere mayot amalo awuoyo gi jatanyno amalo awuoyo gi jasigete no amalo awuoyo gi jakansa no amalo awuoyo gi ngata kabela gi mora ma entie kata kadiro make machalo mar buru ene pith miluongo pith yugi pith buru o amalo Nyasaye osema kolwete wacho no sema kolwete makona chuit kata kan nyatima dangni moko yudu tiche yo mayot kata kan nyombe machande kata kan yo temenade o amalo o chungi malo gima nyo honge go mondo bergo gudhiambo sani iloche ne kona teko ni mangogo nyalo ni apako nyingi menyaka chen nyingi Yesu Kristo ja Nazareth kumyo jogo mondo amalo wacho ni amen and amen. Glory to God. Nyasaye gwedhi kain gi wach watudre sime namba bachiwo kanyono mano namba tudruok watudre sime kitimo neno gik Nyasaye timo indik gik Nyasaye timo igona sime watudre kodi mondo wachni no bed confirmed. Nyasaye gwedhi ahinya nyingi Yesu Kristo.